Korka kori Brian, kotudore koda chike makoro nyaka sani wang'eni bober ka ikawo pach jopenya, kose kawo pach jopenya koka kori bober kichwalo gi od bura kacha. Mar mondo mi od bura bende otwake. Pare ni ma ok en okang' mokwongo ma wang'eyo waneno ka dul matayo weche mag yiero e pacho kae keto limit mag pesa mowinjo bed ni tiyo godo e campaign. Kata kamano wang' ni bende wantiere godo. Chike moket gi, kiew moket ne jolar komten piny Kenya, moket ne duond buche, ere kaka bro bedo kako. Korka kori inene yo machalo nang'o Brian? Korka kora aneno wach ni ka en wach malong'o kabisa mana kokete tim, nikech ginyalo wacho to kete tim, to ka dipono kete tim nitie kaka onyalo konyo rowere. Achiel kuom wach monyalo konyogo rowere en ni ng'ato bende nyalo biro awach ni ok wabi yiero jopesa, wabiro yiero jotelo. Kokadho kuom wachni. Iwacho ni ok wabi yiero jopesa, ibo yiero jotelo. Matiende ni osebed kiyiero jopesa. Jopesa osebedo ka nyiewo telo. Jopesa osebedo ka nyiewo telo. E yo machalo nade? Ginyiewo telo kowuok kuom jopiny. Kose jopiny ma koro denyo, koro japesa kobiro to lombo gi mapiyo piyo. Ng'eni kech nitie. To ng'ato ok nyal tamore kikelo ne pesa mondo iyiere. Koro ing'eni kibiluwaye gi pesa to biro yieri piyo piyo kaluwore gi pesa mapiyo migolo cha. To kobineno leadership skill mantiere iyi. Koro ibiro yiere piyo piyo kingokni. To kibi yiero jatelo. Yiero japesa mabiro recover pesa ne.